Nyakorongo jwanga chienti changwen chakro sario gi nus nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar poko pogore, chenro mikelo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi maka wuono pod agota chantiere kar chung od bura ma Kibra, walimo chiro mong'ere kaka Hawkers Market mantiere kar chung od bura ma Kibra. Kaendi Nyakorongo jwang poko dhuro. Omiyo kin thuolo mar to nawach ni dwe achiel wasebedo Hawkers Market ka kwamenyo kit pok mopogore opogore mabende onage timo. Omiyo antiere achiel kuom duka mabende nitiere koda kit pok mopogore Nyakorongo jwang. E lweta ka antiere koda mwandu mago mag dusruok. To mwandu makamagi ang'eni penjori ni olosgi gi ang'o. Bende ing'eni mwandu matingo e lweta mag dusruok gi olos gi tung dhiang'. To antiere gi jal mosebedo ka loso gi, dhi bedo konyiso ni gin tung dhiang' kido mane. Ma bangli Nyakorongo jwang, to ma en key holder. To maendi bende nitie go minyalo ket e ng'ute kinde mwandu mopogore opogore ma bende oloso. Omiyo gi sani adaro mar mondo mi unene nyinge John Ogada mar mondo mi olernu ni oja kanye to pok makama nochako e higa mane machiegni. Nyinga en Sharon Ong'ao. John nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakorongo jwang. Erokamano ahinya Nyakorongo jwang. Mana kaka osewachnuno, an nyinga en John Ogada. Awuok Kisumu County, Gemrai, Nyakachi. To pok mane mitimo, en tich mane mitimo kar chung od bura ma Kibra kae? Pokna malong'o waloso gik miloso gi lwedo. An ng'at miluongo ni an artisan. Koro waloso gik mopogore opogore. To kae mwabese nikech watemo puonjo ji korka waste management, gik moko ma nyalo ketho environment. To dong kore lernegi nikech ang'iso gi moko kuom gik ma bende iloso. To gin gik mang'eny ma bende iloso gi tunge dhiang'. Moko kuom gi bende aneno ka intiere godo e bathi kanyo. Nyalo mana kawo thuolo mar leronegi. Tich matiyo ni en tij lwedo. To gima duong' mogik ni watimo gimiluongo ni value addition korka gik mwatimo. Wakawo waste to waloso bedo gimoro manyalo tiyo kendo gibedo gi value. Koro moko tiyo kaka jewelry tigo minyalo rwak e ng'ut gi wadate. To moko bende gin kaka bangles minyalo losi. To waloso gi mopogore opogore, wan gi designs mopogore opogore. Koro depend gi kaka creativity mar ng'ato en. But kaka an to koro ma field mara. Kapok odonje sigana hie magi gin tung dhiang'. Akendi gin tung dhiang' kido mane. Nikech kendo tung dhiang' bende opogore opogore. Nikech aneno ko rep manyalo wuoro ni ma be tung dhiang' adier. Inyalo na kawo thuolo mar nyisa ne Nyakorongo jwang. Nyakorongo jwang watiyo gi tung dhiang' ma kawaida. But in most cases ok giyudre ga koni e Kenya ka. Nikech Kenya onge dhok manigi tung madongo. Koro wasos gin from Uganda, Nyankole, tunge mag Nyankole horns. Waluongo ni Nyankole horns kata Ankole horns. Ben moko be wayudo from Tanzania. Wan gi jok ma wasos gi kuom gi. So wa place order to jogo kelo raw materials magi. Depending gi gima ng'ato dwa timo. To koro tung dhiang' kosechopo teno okang' mane mukawo nikech tung dhiang' dong' waneno kaka chalga. Koro mar mondo mi koro lokre mwandu wacho ni value added addition. En ang'o mutimo? Tung dhiang' ka nigi weche mang'eny. Holistically dhiang' itself nigi weche mang'eny. Kaluwore gi kaka wasome. Seche moko wadhi ga exchange programs gi ji mopogore opogore. Ministry mar livestock. Jogo moko dhiang' duong'. Dhiang' ka waluongo gima watimo ni value addition nikech ne jomoko to nyalo neno waste. Lakini kwa lose mwakete kama to koro neno gima ng'ato nyalo tiyogo kendo. Obedo kaka key holder, onyalo tiyo handbags mag mine, onyalo tiyo kaka key holder. To one specifically kaka koro an abese ma. But kwa dhi somo dhiang' to gin gik mang'eny sana ma wang'iyoga. Koro ibese loso key holder, like ibere loso key holder koso? No, not only key holder but abese tung dhiang'. Loso gik moko mawuok korka tung dhiang' gi chogo mar dhiang'. Reason nitie jomoko ma bende kwa somo gi ga maber seche mwadhi ga exchange program gik machalo kamago. Tiyudo ni uyudoru ji mang'eny. Nitie joma dhiang' oting'o gik mang'eny. Dhiang' nitie joma golo biogas.
and jogo deal mana gi biogas kende. Same dhiang' nitie joma golo koyang'e to pien yudore. To piende ni iloso go bags, moko iloso go wuoche. The same dhiang' nitie joma chak wuoke. So nitie production be mar milk e dhiang' ka. The same dhiang' gi do ng'eyo mor dhiang' cha. Mor alenya wuoke. So mago te yudo ka ni kaindigo. The same dhiang' nitie joma uso hay, lum ma dhok chamo. Nitiere doctors and whatever, veterinary officers and whatever. So holistically, wan kaka koro an adil gi waste management. Giminya luong ni waste no, korka kore, especially ka wuok korka tunge, to gi chogo mare, a recycle, to bedo gima nigi value. And again, gima kamano endo osemiyo waste ok bed mang'eny korka dhiang'. Kamano. Makoro itiyogoga kinde ka kinde koso? Mago to mana ka koro wadhi gik ma koro wasetimo. Ma koro idwaro jok manyalo present gimoro. Koro wadhi nyiso mwandu mwaseloso gi kama kaka gi product ma kuma mwandu no wuoke. To koro ogada mar mondo mi nyikwa Ramgajong ong'e ni ogada wuod Kisumu County nochako pok ma kama e higa mane. To kidwoko chien, ni chako pok ma kama e higa mane? Nopuonji koso ng'ato nomako lweti sigandi en mane? Wan kan wasomo dierewa, ne nitie gimiluongo ni art and craft and music by then, mid-90s somewhere. Then koro en gima ne talent ma inyalo nyuoligo. Gima dong' ni kaka inyalo perfecte kende madong' kanyo. Koro gima timo ni asetime for higni ma buora matin. Over 15 years ka an e field ni. So expertise mar ng'ato biro kaluwore gi kaka imedo rado gi ji, gi gik mimedo rado go e market, gi season mar gimoro ka gimoro. Kamano. Wacho ni higni 15 en pok manonyuoligo, to the more mitime, wacho ni the more mitime, the more mibedo expert, imedo lony mare. Imedo lony. Nikech mar mondo michak Ramna chogo, wai chogo, nang'wendi kopogore ka Ramna gi, nikech tigo to nitie kido mang'eny. Wantiere koda beads e kinde mamoko. To in chogo ni lose ma opaye nyako Ramgajwang', ma en shak. Donge? Yes, Ipae, be naneno ka Ramna toto iso puk moro bende ene godo kanyo ko Ramgajwang', magi key holders mopogore. Tun nyaka gi oluth kuon ma bende uloso. Kijiko, salad servers. Mag salad, donge? Yes, salad. To nyisa ko nyako Ramgajwang' kaka nobedo makoro ochopo makoro nyalo golo tich maler kamae. Tich ma watiyo ni creativity mari usi wuon. Because ka an kodi kawuono ineno gima timo, to ibiro donga machielo ma samoro ni interested e gima chalo kama. To inyalo timo referral. Iwacho ni aseneno gini kitime kamoro. To the person matime asebedo go machiegni, iluonge ni so and so. So inyalo timo gima ni referral. E gik matimore kamagi nikech samoro jok mwarado go e field gi gin ji ma be are also interested and at the same time gin e same field mo wantiere. The only thing ni ji ok ringe gimoro achiel. Art field mar art duong'. Yeah, duong' kabisa. So iyudo ni ng'ato maka side mar handbags miloso kata mana gi leather en mane ma specifically mane mobese. Ng'ama chielo nyalo hero jewelry. Ng'ama chielo ohero cutleries, gik machalo kaka koro vijiko, machalo kaka koro salad servers gini. Moko especially koro gidhi ka koro gik machalo kaka koro magi mostly gidhi ga hotels. Koro iyudo ka hotels kocha nitie inyalo ti kodgi hotels mag lodges gi at the same time welo be kaka welo biro ga hotels nyalo yudogi. So gihero gik molos gi lwedo. Nikech gige China wasungu ok ohero. Mana diere to customers magi gin ng'a, nikech mar mondo mi i-convince mana ng'ato ni molos gi tung dhiang' nyalo ga bedo matek. Bende gie customers magi gin ng'a gini? Customers, consumers magwa gina nyalo bedo ng'ato kaka in. At the same time, in most cases wan gi ji mopogore. Wan gi clients ma local. At the same time, one gi clients ma regional, then one gi international be clients. Koro it depends gi taste mar the taste and the season. Mar komoro ka komoro. Si local waka ni season de niga tiere.
ok en pile nitie sisonde koro sama sisonde no nitiere gibiro dwaro gimoro amora because welo biro biro kidhi same to regional kamano lakini ogada bedo nade nikech tung dhiang' kwang'iyo ga chalna mana ka gima en kala brown kama bedo nade ma koro ulosi nikech aneno ka koro gin kido mopogore opogore kang'iyo ma chal chocolate bende nitiere mano bedo nade mulos tung dhiang' mugol shape makamagi to kala wuok kare samoro nikech maneno kiting'o e lweti no bende opogore. Watiyo gi machines. Machine? Yeah, iluongo ni bench grinders. So out of these machines mwatiyogo gi, wan gi wheels, rotational wheels ma rotate e machines gi. So the more shape midwaro, inyalo yudo kaluwore gi gimi idwaro. Ka dwaro shape mar this round ball, en tung tu but anyalo yude mane tip mar tung, dho tung ma sharp cha. Koro kakirege. Koro kakirege, en ni koro kadwa shape gima round, tabro kawe tatere ang'ade e machine. Watiyo gi wheels mopogore, nitie cutting disc, nitie wheels ma round through just normal wheels, mwa improvise. Then nitie sandpapers mwatiyo godo. So through all these sandpapers, ibiro sanden mobed gimoro ma koro inyalo timone buffing, go polishing. Koro ikete. Makoro kumedo kata rangi da? No, ok en rangi, en a natural thing. Yeah, so ipolish en to bira gima fine. Yeah. Tijni osebedo kateri nade higni 15 makoro isebedo kitiyo tijene. Ber mage ma bende iseneno? En gi berne to en gi challenges mage. So ei berne gi challenges mage gi ekigo koro understand because wasebedo e field for quite some time. Berne ni omi rado gi ji mopogore opogore. Yeah, ibiro rado gi ji mopogore opogore kendo seche go referrals nitiere. Ka koro iserado gi jofwambo? Kirado gi jofwambo kaka. Inyarado gi jafwambo. Samoro no anani ni na TV. No ka ng'eni wanyarado koka. Koro tijni ema samoro ywayi maybe neno ni nitie creativity moro somewhere ma maybe onyalo bedo untapped opportunity. Koro samoro ing'ise e TV ginego ko gik ma kamago nyalo miyo jomoko be wacho ni kata giyudore mana kama chalo kama. Then ka ng'ato nyalo bire. Berne mar ariyo ni imedo puonjo ji skills kaka inyalo lose, riekni minyalo losgo gini. So that mbele kocha kata in be nyalo kiwe gino endo to nitie generation ma still nyalo flow ka losore kode. Ineno. Koro mago eko to berne. John kwadhi nyime gi twak marwa ber moro bende to nowacho ni nenre ni pok nigi yuto donge nikech ken higni 15 isebedo kitime gima kinyiso oganda magwa en ei customers magi kacha gintiere customers mawuok e pacho ka kanyakla kod mago mawuok e pinje maoko. Gimoro ka gimo nitie gi berne gi rachne. Berne ni sama season mare nitiere to ka peak season mare nitiere to ber kendo oflow maber kabisa. Ma seche moko tich nyalo bedo mang'eny matamu kako tim. So seche go dwaro workforce mang'eny. At the same time dwaro ni skills. Koro dwaro ng'ama se identify skill mare ka be se sharpen maber. Manyalo timo gimoro manyalo match the market mantiere mbele kacha. Mano ka season nitiere. Season nene karang'o nikech ang'eni nitie ga high and low season. Un high season maron karang'o? In most cases local markets bedo ga gi seasons kochakore dweche ma koro wantiere 4-5 nyaka dwe mar 11 ka. But at the same time bibiro yudo ka season mag pinje maoko luwre ga gi winter kata wan ga gi winter gi summer. Autumn. Winter kata summer. Koro yudo ni diere ma winter nitie cha they don't buy as per se. But gibiro biro koni. Koro still gibiro yudo kaka ginyalo ng'iewo gik moko ka gichopo koni. Koro e sama ka gidok kocha to koro gik products ma gisource ka gitero pinje gi ka, especially ka wazungu. Tiyudo ka koro market no endo kendo consumer consumption mare nigi malo kocha. Ta chiedh nade nikech mana kaka nisewacho gima nigi berne nyaka bed ga chiedh nade. Challenges magi misebedo kineno. Yudo tunge dhiang' yot. Nengo gi chal nade. Baro gi kin mamoko. Vijende mitiyogo itiyego. Mage gik mamoko kuom nyikora mga jong daro ng'eyo. Challenges mantiere kabisa korka gik mwatiyogo gi ni en gimi source from pinje machalo kaka Uganda kata Tanzania.
So there's no that integration as per se kaka giwacho ni East African integration whereby movement nyalo bedo freely. Koro iyudo ni seche moko kidhi ni source en from Uganda like chon wanyalo wuok wadhi ome Kampala kendwa to kichope border to restrictions bedo mang'eny. So iyudo ni e border kanyo inyalo end up ni weyo mzigo midhi omo mar material miduogo tiyogo koni. Same to Tanzania. So waoro jok mawuok e pinjego. You order from them. Then samoro inyalo miyo ng'ato pesa ni kata pesa moro maduong' because kidwa kawo mzigo magi oko koro kinya tiyo gi pesa matin. Samoro inyalo dwaro pesa maber minyalo kawo go gima chalo stock. Tinyalo ka ng'ato samoro imiye to dhi olal gi pesa gi kocha. Mondo itrace michak iduog iyud kaka inyalo recover this pesa. Samoro en down payment ma client emomiyi mar tich. Iyudo ka samoro isebedo gi challenge moro kanyo matin. So mago are the challenges mwaface. Then again samoro season ochopo to materials koro tin. Because season chopo ne ng'ata nitie ng'ama chielo matimo gima dwa chalo gi ma maybe otimo embe odwaro material ma watiyogo gi gik machalo kamago. Then again China companies betinde kawo gik machalo tung dhok gi kabisa a large number. Koro China kawo gi to dhi rego gi to loso kodgi fiber mag geche, body fiber. Koro iyudo ka gin supply margi kata demand margi ni malo moingo kaka wan because wan watimo only production e gige lwedo. To gin make handmade to mag machine. Yeah, exactly. Make handmade to magi gin machine work. Koro iyudo ka samoro mano impose ga challenge ne wan. Koro samoro inyalo miyo delays mag supplies magi bedi. Koro customer ok yud gimoro in time. To gada machielo mabende nikech noloso kotende kod mondo mabende tung dhiang' loso to bende miya moro ni akeni ma en mane ma ochala maber akeni en bao kose nang'o samoro nyamna lero ni niko ma en wooden bangles. To watimo ne gimi luongo ni brass inlay. So wa blend so that we add value still. Ma en kaka bao. E bao ng'ato nyalo kawo ni en waste kamano. By the way, ok adhi ng'iewo bao maduong'. Abro kawo nitiere yath moko ma king'iyo gi to gin bepe ma king'iyo to gin bepe machon. Gin ga gi quality king'iyo gi. Koro mage mwakawo to waloso gik machalo kaka koro bangles. En bao makawaida, bao makawaida. Bao makawaida kaka koro machalo mar mawembe, yath mar mawembe. Mae. Ma. To shape ni uloso nade? So shape do chalo naka shape moko iseneno gine miyo komiketo gi curtain irwako curtain holders. Curtain holders. No, ma shape ni iloso mana kendi. Okay. Ibiro drill ka ing'ade timiye shape kaka idware ka en round bangle you do with that. Itime ilose yo round kama ne ndo maber. Finishing ne make sure ni nyalo chopo up to standard. Whereby kata ka client oneno to onge gi to mang'eny ahinya. To tiegruok bende chiwo nikech aneno ka mwandu mang'eny kene en ang'o mokilosi ingeni koro chiegni pinjini to en ang'o mokilosi nikech aneno ka mwandu duto te na chiegni rwa pindi ni to pete to kilosa kene ma en moko mwaneno ga e dho wath beaches ma en shell. Mano shell, mato shell mato koro tung dhiang' do. Ma koro shells. Okay. Mago duto bebe ma en shell ogonglo. Koro ogonglo ni ma ogonglo miyude dho nam. To ogonglo ka koro wakawo machalo kama to watuwe gi miluongo ni brass. Babati mar brass. To babati mar brass ni koro kolose go to dugo bedo gima inyalo rwake lwedo kaka koro pete. Pete mar lwedo inyalo rwake wadate ma waloso ne gi sana. Nandro ni ladies kramna nyire gi mene nyiepa ahinya malo chopo. We value target market wa kabisa gin ga mag mine. Because mine mang'iewo gige jewelry ong'iewo gige jewelry to ging'iewo gik machalo mopogore machalo kamago. Anyalo penjo ni how do you market yourself mar mondo mi koro ji ong'ewu oko kacha? You market yourself in gi mbui ma bende use koso? Wan gi mbui ma wanyalo use kaka an gi company name ma an tiyo godo Backbone. Company name no en Backbone mani nyingi kambi? Backbone Jewelry. Ano company name. Yudre kanyo? Instagram. IG and Instagram account. So I did Backbone.
Then again, at the same time, okati mang'eny ahinya e mbui no, because clients wa mang'eny be also helping us also timo gik machalo kaka marketing, online marketing. So in one way or the other, ibiro yudo ka samoro an gi client moro ma bende ging'ere, in most cases iyudo ka ging'ere kabisa. Koro iyudo ka gimitimo ka same product mitimo ni en be miuso nego to impose challenge kidwa kawo ginendo go at the same time ikete e mbui kacha because ging'ere, koro that network duong'. To dhi yudore ka seche moko ibe koro kimigi isi time mar uso gigegi. To products gi ji orwako gi, neno ka ji nyiewo gi mana makare, uketo gi e display, koso pende to thoth. Ji rwako gi, wadate rwako gi kabisa. Inyalo ni loso gini kama, chopo loka to ito in e Kenya ka, in pok iwuok kata Nairobi ka. To nengo to ringo nade? Nikech nyalo bedo ni samoro chopo loka en Germany tiri milose Kenya ka, to koro tich mitimo matek okel ni yuto maber. Akeni nengo ringo nade? Nikech ang'e ni nitie joma dak kawo gi wholesale, jomoko bende retail, to ji bende oro gik ma unique. Ok ni me jomoko luongo ni Kenya uniform, maka samoro Sharon nigo, to Liz nigo, to Mulinde nigo e kind jomoko. Nengo mar gigi eki to koro depend gi gima ng'ato loso. Okay. Kiloso gima ber to yot ni mondo mi iket bei kaka inyalo dwaro. Then again kitimo gik ma ji timo te, to koro nyiso ni koro udwa chaloru ahinya. Koro creativity u koro dok piny. Ahinya jok matiyo gi choke. Ahinya jok matiyo gi chogo, products mag chogo. Koro iyudo ni value mar giri cha koro dok piny. Lakini ka creativity mari always nyaka item mondo you remain on top, because market has been competitive, creativity has been competitive, markets are also competitive. Koro iyudo ni it is up to you mondo mi up game mari, so that ki loso giri to kilos giri ne an awuon gima mora, but alose ka focus mara en ni bonyalo rado gi market ma regional kata market ma international, because that is where now inyalo capture bei midwaro. Yeah. To koro nikech noneno mana vijende moko na nini godo kacha, itiego gi namba ni bende mar ong'we yamo inyalo mana nyiso bende nyikwa Ramogi Jwang' ne jok ma deher promoti, jok ma deher biro nyiepo wero, kata mana ng'e tich. Inyalo somo ne ng'ato paro mar mondo gin bende ging'e itiego gi. So tiegruok bende chiwo nono. Tiego ji ber kabisa gimwatimo ni, momiyo awacho ni gimwatimo ni kibira koni kitime to obiro impact society mang'eny, because wantiere gi jok ma vulnerable. Then again ibiro ka samoro nitie vijende ma nyalo bedo idlers, to ki engage gi gik machalo kamagi to koro ichalo ka koro iketo gi e rehab. I train gi, koro nitie gima occupy pachgi, koro ginya paro mar timo timbe maricho. At least at the end of the day iyudo ka oyudo loso pesa ne moro. To at the same time wasetiego ji. To koro tiego ji seche moko oluwore ne gin jomage. Kaka an seche moko nanyadhi a train IDP, Longonot. Mano ka en chenro ma samoro chule to kawi mondo dhi tieg ng'ato. Koro chenro machalo ka koro ma inyalo wuok piny midhi timo kuonde machalo kaka Longonot gini, kata Turkana, lese gima chalo kamano. Mano koro en chenro ma koro ng'ato goli piny tidhi chuli. Then an expertise mari no endo, koro simply idhi share. To koro in thuolo mar chiwne gi namba 0723 92 33 55. John Ogada. John, ang'eni waloso ahinya, ting'eni chenro mar pokopogore wacho ni en timo gi loso. Don koro isenyisowa kiloso gi, koro nikech nimantiere workshop kato koro kamuuse, ma koro kama finish products, mwandu moserumo, ikete display mar mondo mi welo obito nyiewo gi kendo ging'e mamoro gi. Kata kamano, adwaro mar mondo mwadogi workshop mondo ilosnwa kata mana key holder donge mondo nyikwa Ramogi Jwang' ong'e, nikech naneno ka moko bende nudhi godo mbele, emomiyo adwaro mar mondo mudho losnwa. Koro nyaka Ramogi Jwang' gi kanyo, we wadhi anene workshop wanana ka John Ogada los ahinya. Anjo katinde joluo wacho ni one tilapia baby. Koro odhi olosnwa mwandu maketo kod magi, wane kaka otimo.
ma kapod gigi nie process koro ma pok orumo mondo bed kiolda. Koro gik machalo kamagi ma process modhiye then neno inya neno ka gichalo gipogore. Ma product ma wuok from tung. You can only get it from horn. So because it has enough surface mar loso gima duong' machalo kama. And we also do wooden stuffs like these ones now are small trays. This is a small tray for hotels. So ma waloso small trays and also sugar pots made out of wood. Like this one now. These are sugar pots made out of wood. And then you write the company name somewhere. Company logo and company name. Ma lampshade. Ma tung madongo giloso. Koro ka moko taya, to this impression, artistical impression mar lizard cha, kore ma appear. Ema koro wuok. Now you can see kaka tung gidongo kabisa. Magi ok wayude Kenya kagi. Wagolo gi Uganda kata Tanzania. Ok opek koro. Because waseloso kode gik moko. Kamano nyakora Mugejwang. Koro dichi makawuono ka pod aneno ni nyoki holda. To nyisi ni olos kod tung dhiang'. Ma tung dhiang' mana wawacho cha. Ma bende oganda na nyisi ni gigolo e piny Uganda kanyakla kod piny mano mar Tanzania. Tinno kanyo mwandu mopogore ma bende giloso godo. No nyisi kaka giloso gi ahinya kiholda. Kendo opuk ni ka osetiek lose. Nitiere ojiko mar salad to bende ma en bangli. Duto te ma iloso gi tung dhiang' kido ma kama. Oloso gi entiere Hawkers Market kar chung' od bura ma Kibra. Geno maro ni yudo puonj achiel ariyo adek nikech wacho ni tij lwedo kelo yuto to pok bende opogore. Orituru masane warom juma mabiro. Chenro ni tayo kod an Sharon Ong'ao.